chenro mar kagi kacha adonami weche ma omole studios wa ma nyakasani. Nyinga en James Opondo. Jatend piny William Ruto ogolo chik ne jolweny ma pacho kae mondo chak chenro mar gero sikunde e counties ma Baringo ka oloso e kinde nyasi mar sidho jolweny mag cadet e kambi mar jolweny ma Lanet County ma Nakuru. Ruto bende okwayo jopiny mondo oti kanyakla kod jolweny kaachiel gi apisas mag kwe tieko jonjore kod jokuog jamni e hoho mar okak. We will be decisive in stamping out banditry and neutralizing every bandit who denies or who defies the government and attempts any illegal or criminal acts. Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school. I have directed military to work with the Ministry of Education to rebuild all destroyed schools to allow children to go back to school. Jatend piny William Ruto odhi nyime kod timo lokruok e bad migepe mag piny owacho kendo diro oko jogo mane ogwel e lemo makamago kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Achiel kuom jogo moyudo lemo mag sirikal en Odoyo Owide. Chris Owino nigi ler mathoth. E lokruok makamago, jatend piny ochuto ne Odoyo Owide lemo ma jakom board mar bad migao mar Lake Victoria South Water Works Development Agency kuom thuolo mar dweche 3 mabiro. Motelo ne mano, Odoyo Owide bende notiyo ka jakom bad migao mar Lake Basin Development Authority. E lemo machielo, Ruto oparo gavana machon ma West Pokot Ngire John Lonyangapuo gi lemo mar jakom board mar bad migao mar North Rift Valley Water Works Development Agency bang' riembo tich David Chumba. Jakom machon mar bad migao mochung' ne dhowath makanam Chumbi Brown Ondego bende hape oleng'ore tok yudo lemo ma jakom mar bad migao matayo wuodhe mag ndeke e pacho kae Kenya Civil Aviation. Ondego dhi telo ne bad migao no kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Jatend piny bende ogwelo jaod bura machon ma Kisauni Ali Menza Mbogo kaka jakom board mar bad migao mar Lapset. Emilio Mugo kore madhi tayo bad migao mochung' ne weche mag alwora. E lokruok machielo, Ruto opodo ne Francis Gachaba lemo mar jakom board mar bad migao mochung' ne weche mag limbe kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom alipodno. Kawadhi meloido ni kweth mar Azimio bago ng'anyo e boma ma Kisumu kagimedo kwedo piny owacho kuom chal marach mar ochumi. Jatend kwethno jiwo ng'anyo mamol kagisundo sirikand William Ruto mondo omany yore mag fwong'o pek mar ngima jopiny. Ng'anyo ma Kisumu nochakore e roundabout ma Kondele kochomo i boma ma Kisumu. Jopiny kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi tijegi kaka pile kata odoko ni ogai mar Azimio Raila Odinga ne oluongo ng'anyo mar kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kuonde ma ogai mar Azimio ni kod mbi mokalo e pacho kae. Okinyi ma kawuono chenro mag ohala, yore mag wuoth kod chenro mag jotije mamoko nodhi nyime kaka pile ka ne onge ranyisi mar ng'anyo kuonde mane walemo. Moko kuom jopiny mane loso e boma ma Homa Bay ogolo paro ma opogore ewi wach ng'anyono ka moko kuomgi to siro lwedo wach mar Azimio la Umoja to moko kuomgi kwedo. Chumi tek kodwa oluong brother ne William Samoei Ruto gibed piny round table gimiwa kwe e yo makende rather than kawadhi
e ndara ma polis biro goyowa ma ng'ama biro ritowa onge. Piny no osebiro kod kwe kech ni e piny. Gima duong' akwayo yudhe kik wadonji e ndara met polis gowa kod bunde. Koth chwe ji ochak komo koth wapidh cham ma wigi yot manyalo kelo lokruok ne ngimawa. An owuon tadwa support ng'anyo mar Raila Odinga. Gimomiyo adwa support e chalo kama. Kenya osebedo gi electoral injustice for a very long time, and a time has come nyaka koro gini nyaka rum. To Raila ok ked ne en wuon, to kedo ne jowa mabiro telo higa. Nikech wan jopiny wuok oko kinde duto kendo mondo wuok to gigo kura to kura gi ok nen nikech kuo marombolo. Mano gima nyaka rum. Mar ariyo, gimomiyo support ng'anyo mar Raila Odinga en high cost of living. Remember, Ker masani tiyo Ruto nowacho maler ni the moment moketo mo mapiny bech mogo biro dok piny. Nyaka sama wawueni uneno ka mago duto negina propaganda. Chunya gombo kaka ja Kenya ni weche mag ng'anyo ma wadwa donje sani e sama piny nitiere kaka piny nitie ni gombo ni mondo jogi obed piny mondo giwuo kendo giwinjre. Nikech ka wadhi ni wadwa dhi e ng'anyo to en adieri ni gie sani mana kaka ochumi tekno. Dukni idhi lor, businesses idhi lor, mtokni ok dhi ringo, nyithindo samoro mawuotho gi mtokni ka duogo e afterham samoro dhi neno matek. Tend County ma Kisii Ramoni ok gibi chulo gope moheo shillings bilion 1.2 bang' keto gope go e kidieny mar mago manochiw tok chik. Gavana ma kaunti no Simba Arati olero magi bang' yudo lipot mar gope kowacho ni jotelo manotiyo e kaunti no kendo chiwo orak go ibiro donjnegi. Ndugu wananchi, bang' dweche adek nyaka Tend County ma Kisii ket aput mar rango gope e kaunti no. Gikone to apudno nogolo lipot mayango ni kaunti ma Kisii ni kod gope moheo bilion 1.6 omenda monego kaunti no chul jogo mane omiyo orak e hik omenda mar 2013, 2014 gi 2021, 2022. We came up with the last list of items or bills which could not be paid, which amount to 1.2 billion, and these ones could not be paid because many of them did not have a single document to show that they were contracted by the county, other than an award letter which can be written anywhere on the street. Some of the officers whom we spoke to, they actually confessed that they never went to site, and they even wrote statements to withdraw their signatures from that inspection. What that means is that the documents which are being used to make payments are fraudulent. Apudno oyango ni gope manengogi nyalo romo bilion 1.2 gi nataro mar chik kagedo mag kuonde somo mag ECDE, sikunde pewe kachiel gi keyo pi kaunti no pok orumo. Kata kamano orak mane ochiw ne jogo mane gedo nyiso ni gedo oserumo. Na zile ambazo tutazalipwa baada ya uchunguzi kufanyika wa dhati ni milioni 130. Pesa ambazo haziwezi lipwa kwa vyovyote vile ni bilioni 1.2 billion. Dwe mar ariyo higani jaga budget Margaret Nyakango ne oseo counties duto mapacho ka kuom bedo gi gowi maromo bilion 161.6. Kata kamano gavana ma Kisii Simba Arati olero ni kaunti no biro chulo gope maromo shillings milion 235 kende. Kwa wale contractors wazuri mliofanya kazi, tukipata pesa mara moja tutalipa nyinyi. Wale ambao mlitaka kupita kwa mkato, ole wenu. Gavana Arati bende osiemo jotij kaunti mane otiyo e kind higa mar 2013 gi 2022 ni ponono ni mibadhi omonogi e weche mag chiwo orak ibiro donjnegi e doho.
Moko kuom MCAs ma Nairobi koro chano tero paro mar chik e od bura man neno ni jopuonjre mag junior secondary school oyudo omenda mag somo. MCA Malindi Ochieng Jera wacho ni kit somo manyasani miyo jonyuol pek mokalo kendo ber mondo nyithindo masomo e bwo JSS oyud omenda kowuok kuom piny owacho. Jotelogo ne loso e kar dak ma Kibra seche manegi sidho chenro mar chiwo omenda mag somo ne nyithindo manie klas 10. Jatend nanga ma Kibra Gideon Ombogi osingo ni odhi nyime gi apedha mar neno ni nyithindo duto odonjo sikul e kar dak ma Kibra. Mano e gima discussa ni kati bunge ni mondo mi sami chiwo bursary forms to jo class 7 ma iluongo ni junior high school, jo secondary school gi gimbe opargi weche mag secondary school, weche mag bursary fees mondo mi gibegi nwang' kony mathin nyalo konyo nyithiwago. Sani ka nyathi dhi class 7 ohingo ma dhi form 1 midoro kuome ng'eng malo ja form 1 koro mi jonyuol wach matek ma dhi school tikwayi pesa manionge go. Actually onego sirkal donje ma wacho ni ke dhi class 7 men sani junior secondary school giwe odhi ka chon nentie ichak ma dhi 7 gi dhi 8 mondo janyuol oikre golo pesa ka nyathi dhi form 1. Dier gini obwogoji adiere ma mondo wakita maber. Junior secondary school obwogoji ka ji nyocha ne okoikore ne. Koro wakwayo sirkal ni kako gima wabiro ng'iyo godo mna mos lakini gikete yo moro manyalo miyo jonyuol obed gi misigo mayot. Watoto ambao wa junior secondary school, ripoti niko nayo ni kwamba wameenda shuleni. Tuko katika 100% kwa sababu tulipata wengine kutoka nje ya eneo letu. Kwa hivyo wamefanya watoto wamekuwa wengi shuleni kuliko vile tulitarajia. Mine ma oktin ne miabiro mawuok e gwenge ma Kuria County ma Migori osidh kondo bang' yudo tiegruok e sikunde mopogore opogore. Minego buonjo kuom thuolo mar 2 mar tiegruok nikech thothgi ne oweyo sikul e klas 2 e kinde machon. Giwacho ni gisebedo ka gikale pek mathoth ka gionge nyalo mar chako ohala kendo koro gimor modhuro kaluwore ni ginyalo kwano omenda kendo wuoyo e yo makare gi jonyiewo e kind mamoko. Kane giloso e nyasi mar sidho kondo mar tieko sombgi mane timo kuom dweche 7 ne ginyiso mor margi mar yudo gige tich kaka charan, masin mag suko, masin mag loso mikate gi mamoko. We specifically have decided to empower women of Kuria and Migori at large, and especially the cadre of women who did not manage to go to secondary school and to train. This was because they are a very big number, and we realized that for us to collectively embrace learning, then we had to look for those who were lost because for one reason or the other, they did not manage to go to secondary school because of fees, because of early marriage, and for reasons that are special to every institution and every parent. Mtu mwenye kusoma ukweli anataraulika. Yaani ukikaa bila pesa, hata mwanaume anakupea matalau, lakini ukiwa na pesa yako anakuheshimu. Naomba wasichana wenye hawakusoma na washauri wakisikia shirika limeingia mahali wakimbie huko. Tunakuta kwamba mara nyingi wasichana wetu wanakumbwa na changamoto mbalimbali kama vile kupachikwa mimba ama kuwekwa mimba na wavulana kisha wanajifungua. Wakati ambao washajifungua wanatoroka shule, wanakaa nyumbani. Wengine pia wanalazimishwa kwa ndoa ya mapema, wanaenda huko maisha yao inaharibika. Siso mar somo miyo moro ma jahigni 32 dhi mbele kod sombe sikund primar ma Loikaz mayudore Maralal County ma Samburu. Gelemo Leleruk en achiel kuom jo grade mar 3 e sikundno ka ogeno chwalo sombe bang' weyo sikul e higni machien. Leleruk ne gi nyithindo 7 kendo wacho ni chal marach mar uchumi omiye mijing'o mar dok e klas. Odhi ataro mar paro ni ng'ama miyo ok owinjo bed e klas achiel kod jopuonjre ma hikgi Ramogi mag nyithinde. Leleruk wacho ni odok e sikul ka ogeno loko kendo bero ngimane.
Yeye ni mama wa watoto 7 na ni mama ambaye ako na haja ya masomo. Yeye kila wakati anauliza maswali. Ni mama ambaye anataka kujua kusoma. Nilimuuliza kwa nini angetaka amekuja shule. Akasema kwamba ameona wale ambao wamesoma wameendelea. Nimekuja shule. Kitambo unashunga ng'ombe na mbuzi. Kwa leo unakuja tu kuchunga na unaenda makaa na mapost. Saa hii unauza chai. Naamka saa 9 unaenda kuuza chai. Kwa town kusunguka mpaka saa 12 unakuja nyumbani, unakuja shule. Huyu mwanafunzi nilipofika hapa kama mwalimu mkuu nilikuta mwaka uliopita alikuwa anahitaji pia masomo sana. Yule principal ambaye alikuwa hapa, alikuwa ripoti yake nilipata na alikuwa na hamu sana ya kuingia kusoma. Alituambia kwamba alijaribu kwenda kwenye shule ya Gumbaru ama ya watu wazima, lakini kule alisema hakuweza kupata masomo kwa sababu walimu hawako, na yeye amekuja kwa siku nyingi sana akisema tuweze kumenroll kwa hii shule kwa sababu anaishi hapa karibu na anaweza kupata nafasi pia ya kuweza kusoma. Gikoneto familia marmoseni dokefa Nyachoga mawuok e gweng' mag Serura County ma Nyamira yudo barua mar doho mayienegi iko ringre osebedo e od kano ringre kuom higa achiel gi jumbe 2 kaluwore gi bura mane ochwal e nyim doho mar laro lowo kamane okunye buro mar ike ka jaode to ne ok oyiene wuok e ot kaluwore gi chike jo abagusi. Doho maduong' ma Nyamira ne ong'ado ni Nyachogo e wuon lowo mar adier kendo ne oyiene familia timo ik mare e lope koma owe jaode gi nyithindo 2. Nyachoga mane ja higni 35 ne owito ngimane e masira mar apaya e dwe mar 1 higa mokalo. Tulikuwa tumepitia changamoto mingi kwa hii kesi, tumesumbuka, tumeng'ang'ana kwenda kotini mwaka mzima. Lakini siku ya leo tumepata nafuu. Uamuzi ya koti yenye iliamua ilikuwa ni wa kweli. Ilifuata hata ingawa imeenda kwa muda mrefu. Yenye iliamua hata mimi nimeritika, hata mimi nashukuru mahakama ya nchi yetu ya Kenya inafanyia ukweli. Hii kesi imeenda kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 2. Lakini kwa sababu tunaamini Mungu haki ilitendeka ambapo usaidizi ulikosa, hiyo kesi ikatupiliwa, tukapewa ruhusa ya kuja kusika mwili vile tumefanya. Hii imefanyika hivi leo. Ka wadhi wechego mag tuke yudo ni alap ma estadio Jose El Vade club mar Arsenal nowuok chien gonde 2-1 kendo yudo point 1 bang' wuok kamodhi gonde 2-2 gi club mar Sporting